which bende ka intiere county ma Kisumu nyaka sani sewacho ni cost mar referendum adira to ni malo kalore ni bende onge kate budget mane tend William Ruto somo mano budget mar hikomenda ni mar 2023-2024 to bende sospita ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono wang'eyo ni referendum ka po nono ni koro chopo nonego bed ni wadhi referendum to nego bed ni duol matayo weche magiere pacho ka IEBC ema tayo referendum makama tadira kuom wacho adiera sani waonge commissioner mora mar IEBC ibiro time yo machalo nade kosi biro bed ka itime yo machalo nade mar mondo mi one ni gigo kata kikete tim tadira en ombulu mar paro mokaw kuom jopiny kendo jopiny emo winjorego ma onge ng'ata ma okale minyalo wach ni mato seche moko nindo nyabathe achiel so spita Mapio Joyce adwa ni mondo aket things very clear and straight ano kabiro ka to drum up support for referendum and adwa na wachi ni gima nadhi ne barabara kako Obungu wich karwako sofria wiya ka mobilize jo Kisumu gi kuonde masebedo ka wuothe duto te ne atimo because na feel ni gik moko oko setimore e yo makare omiyo gik ma ana wuon adwaro mondo be discussed kendo abed satisfied kaka representative ma jopiny kaka ng'atno magore ne ratiro mar oganda mokwongo en high cost of living mar ariyo en auditing of the 2022 general elections kanya follow the proceedings nyobwoga kabisa ka IEBC wuoyo kaka giwuoyo cha manyiso ni gin be gin ga kod adier ni yiero ne ok otimore yo makare some way about auditing of the 2022 general elections wagombo mondo wang'e ni to bende IEBC no carry the mandate of its office bende ne gitimo gima chik ne dwaro mondo mi gitim to ka wadwa wachako bed ga another elections after 5 years bende one more ready kaka Kenya to conduct a free fair and credible elections manyalo produce a credible results ne the winners and the losers mano e kuma dwacha nitie kako Obungu wich reconstitution of the IEBC be wanyalo bedo gi IEBC ma chairman gi commissioners wacho dhok achiel koso wabedo kod IEBC manye one ma 4 commissioners speak differently the other 3 commissioners bende are speaking differently wabed gi commission matiyo gi chike ma constitution owacho maluwo the procedures kaka gi stipulate gi e yore gi magi guide godo the elections as a body magi gik mana dwaro mondo timna kaka Obungu wich seche mane jopiny tho joma no negi about 72 people jogi noko tho nikech ne giwuok e ndara kiwacho negi ni wadwaro mondo wabed go office mar opposition leader jogi nyocho jomo inyore manitiere osiptande mopogore ma pod thiedhore nyaka sama wan go kani mamoko bende bullet nitiere e body parts gi maka ogol to ginyalo tho kaluwore gi gik ma daktache owacho jogi ne ok ng'any nikech ne gidwaro mondo wabed go office mar prime minister wan ne wang'anyo nikech wa believe ni yiero ma 2022 noko tim makare omiyo Raila Amolo Odinga manoyombo wadwaro mondo yawnwa sava mondo sava dictate nwa ni to ka baba ok noyombo mar Ruto manoyombo noyombo kod kura di nikech okwan gadier ne kura manotim kata bedo ni ne wayie gi Supreme Court ni no make a decision a legal procedure molando ni Ruto emanoyombo but one kaka supporters mag baba podo kwa yiere gi duoko manomiwa kod doho maduong nikech doho maduong be notiyo gi terms ma ok nonego be notiyo go and procedural terms ma wacho ni otea terms ma ok onego be nitiyo godo e doho mwarito kendo wamiyo respect nyaka malo omiyo wafil ni gik moko ne ok otimore yo makare ka chiwo mana gik moko masani wawinjo mapodo poko bedo gin gik ma ok anyal justify but mana na somo mane social media kiwacho ni nitiere nyaka judges moko mag doho moko ma jomoko nomiyo pesa ndalo mane bura dhi mbele mag Supreme Court gigi duto pod miyo wato omiyo an adwa wacho ni ok adwa wuoyo about referendum gimomiyo ok adwa wuoyo about referendum though awacho ni desperate times calls for desperate measures ka ochuna ahinya ni nyaka wachopie referendum mondo wakiwa some of the problems ma wan go kaka jo Kenya so be it wabiro yora ura ka sa ochopo but gisani kako Obungu wich dwaro na maduong kabisa en ni wach mar fuel nyaka dog piny mane momiyo aparo ni pesa na kaka Obungu wich kaka taxpayer ma Kenya
106 million and above midhi tigo gi bipartisan committee members, the national dialogue team. Obedi ni pesa man gi value for money over issues ma affect your pain positively. Kiko bed gik magen gi de konyo jo moko nono tok gin gik ma konyo jo Kenya. Agenda maduong manyaka wa discuss gi sani en ni cost of education. Puonjo nyathi e university sani en pesa mathoth kabisa mondo mitieki. Just the other week, Joyce, I pay attention, na pay a courtesy call to Kisii University. Ne awinjo ywak ma nyithindo ma jo Kisii University nigo gi nyithindo ma wuok Kisumu County to gisomo Kisii University. Awinjo ywak ma nyithindo nigo. Moko timo nyaka mjengo oko mondo gi raise pesa ma gichulo godo rent ma ute ma gidake. Nyithindo manyiri koso gi ma gicham miyo gidonje timbe mag anjawo e skul mondo giriwre gi nyithindo machuo mondo giyud kaka ginyalo chiemo. Fees is a problem. Omiyo an awacho kaka jatelo mar piny Kenya ni agenda maduong' ma onego wabed godo en kaka wanyalo discuss gik machandowa kaka strengthening of political parties mondo kik wabed gi interference in terms of kaka leaders wa ma wayiero kendo wamiyo the mandate of office timonwa kendo gi discharge no functions kaka wadwaro. Mano is first point before the national dialogue team. The second one, is reconstitution of the IBC. Wabed gi full IBC mabedo gi value for money, ma japiny bedo ga dier ni yiero otimore yo makare, mamiyo japiny ok bed gi chuny magore mawacho ni ok achaka dhi e yiero. Sama wuoyo kodi ni Joyce nitiere jo Kenya moko mano osendiko nyaka barua ne IBC mondo golgi register mondo kik gichak gigo ombulu e piny Kenya. Nikech giwacho ni already presidential results kata ng'ama bedo president en gima bedo ga dictated with the IBC as a body, but not the people based on what the law says. So magi gin gik manyaka discuss. 2022 general elections nyaka wang'e ni to yiero notimore nade. Kaka notimore mafull mondo wabed fully convinced maka wadhi dhi yiero makato Obungu wich e ma higni moko mabiro kato bed 50 years to come. Ka biro dwaro mondo mi achung president mar piny Kenya to nyaka bedi gi raticha mar chung ma okan kod toni ng'at machielo emidhi landi kata bedo ni ane mayombo. Iblero kanyo makare ahinya Obungu malando ng'atno moyombo. Winja ne Kevin Osido be weche mag chiemo nyaka los ma japiny nyaka bed ni onyalo keto chiemo adek e mesa and mage manomiyo ne wang'anyo ne ok wang'any ne weche mag referendum. Iwacho kanyo makare ahinya Obungu. To kayiego gi sana. Kevin Osido ka iluwo twak okinyi ma kawuono penjo